Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Geno kanyo ni rio makare kamona mora maintiere kata ichio makare do chiengni makawuono mabene en kanyo chienga ticha rio tarik prario kod achiel dwe mar ang'wen igani mar 2027 kod abirio odo chiengno mabende jo Kenya mathoth ne rito do chiengni makawuono kaluore kod kamago mabende koro to dhi nyime e pacho kaeri aka utroni makende mar wake kanyo ni machiegni mar chenoni eki mar chunywach mano kokalo wang jowi mari mar Color TV ageno kanyo ni tere makare kama mura maintiere ambe rutoritantie makare dakika kalo kanya birio mondo toka sabicha maro kinyi dakika birio toka sabicha maro kinyi emwacha kogoro chenro ni mar chunywach mana kokalo e wang jowi mari mar Color TV kendo wadhi nyaka ang'orom kanyo sa auchiel mar odiochieng' kama mura maintiere amedor kwa ikanyo ni machiegni mondo mi watare kodi chenro ni eki nyaka ang'orom kanyo sa auchiel mar odiochieng' kaka pile chenro ni wang'io kanyo ni to ginang'o gini madhi nyime pacho kaeri mano kotuomo wechego eko mag siasa, wechego mag ngima, wechego mag somo, wechego eko mopogore opogore manyalo bedo ni dhi nyime e pacho kaeri gi sani mago e wechego mabende koro to wang'io mondo ming'e kanyo ni to kama intieno piny ochomo kuma chalo nade kaluwore ni piny Kenya sani koro to ikore malich mokalo ne yiero madhi timore higa manyien higa mar 2027 kendo waneno ka jotelo chapni kod koraka kocha mago e moko kuom gigo mabende wang'io e chenro ni mar chunywach omiyo ka kod chiengni makawuono wadhi ng'io kanyo ni to nyaka sani ginang'o gini kata weche mage mabende nyalo bedo ni dhi nyime e pacho kaeri ka odiochiengni kochakore odiochiengni makawuono kata wechego eko maringo sani kata wechego eko mabende koro to wa expect ni maybe nyalo timore e ndalo mabiro e mbele kanyo. Odiochiengni makawuono en odiochiengno mabende kaka nung'eyo wechego eko mag ng'anyo ng'anyo mabende koro ni sundo godo piny owacho wi wach medruok mar mafuta e pacho kaeri ne obagi ni dhi timore odiochiengni makawuono. Ma en ng'anyo mabende yande noluongi koda ka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho kama oting'o jatend duond buch siasa mar DCP kendo mana en jalup ker e pacho kaeri mano migosi Rigathi Gachagua kaachiel koda ka migosi jatend buch siasa mar Wiper mano migosi Kalonzo Musyoka. Jotelo gi yando wuok oko kendo notwak koda ka ute fwambo ma pacho kaeri kama bende koro ne giwacho ni oganda mondo mino wuog oko odiochiengni makawuono mar bago ng'anyo ka gikwedo godo medruok mar nengo mauta mabende yande omedi e pacho kaeri mano juma mokalo gino mabende koro to medo bech ngima 1 2 3 omedore e pacho kaeri. Magi duto ka inyalo paro ni magi biro kaluwore koda ka wechego eko mag mibadhi ma yande iwacho ni okwako tend migawno mar teko e pacho kaeri kama bende moko kuom jotelogo manie kweth makwedo piny owacho kaachiel koda ka moko kuom jotelogo kata jogo eko manie riwruoge makedo ne ratich oganda yande nwaneno kanyo ka nowuok oko kendo ne dwaro mondo migosi Opiyo Wandayi en jatend migawo mar teko ogwe tao. Mae momiyo jotelogo manie kweth makwedo piny owacho kane loso to ne giyango ni medruok mar nengo modhi e pacho kaeri ok obiro kaluwore koda ka lweny ma osebedo ka dhi nyime e pinjego eko manie Middle East kaka osebedi ka ipare e pacho kaeri. Kata kamano maeri en gima nena yanga ni pinje duto koro to medo nengo mahuta kama en kaluwore koda ka chochni ma osebedo kaluwore koda ka lweny madhi nyime kind piny Iran koda ka piny mar United States kaachiel koda kamano mar Israel kama bende waseneno kanyo ka koro to gisebedo ka gigeto mana kembego eko ma bende koro to chung' ne wechego eko mag mauta gino ma oseketo tich obedo matek malich miwuoro. Kata kamano piny Kenya emiwacho ni nengo mauta koro to medore man malo ahinya ka ipimo koda ka pinjego eko mag East Africa. Pinjego eko moluorowa mano ka moting'o Uganda, Rwanda, Tanzania and all that. Piny Kenya ema nengo mauta ne nie malo mogika. Kama mokwongo nomed nengo super petrol gi shillings 28
gotonglo moke wiye ka DSL nomed kanyo gi siling 40. Kata kamano bang' ka piny owacho yande koro to ne oduoko chien mano usuru mar VAT kata VAT gi atamalo 8 no neno ka koro to nengo mahuta ne oduok chien gi siling nengo super petrol no oduok chien gi siling 19 kod ka otonglo wiye ka nengo mar DSL no duok piny nyaka koro to shillings no idh malo oidh malo gi shillings 30 kendo nengo super petrol to no idh malo gi nyaka koro gi shillings 19 gi tonglo moke wiye. Kata kamano jotelo go manie kweth makwedo piny owacho to pod oramo e pacho kaeri ni nengo mauta ok onego bed ni medore e pacho ka giwacho ni maeri koro to dhi miyo jo Kenya midhiero malich mokalo. Bende giwacho ni gimomiyo koro to nengo mauta omedore ahinya e pacho kaeri en kaluwore kod ka midhiero mokwako sekta no mar kata ten migao kata mana ten migao mar teko kata kamino ero mochung' ne rango nengo modhi e pacho kaeri EPRA. Jotelo go koro to wacho ni mai gima duong' momiyo gidwaro mondo mi koro to oganda jopiny owuog oko mar kwedo malich mokalo wach medruok mag nengo modhi e pacho ka magi wacho ni dhi nyo oganda mathoth e pacho kaeri. Omiyo odiochieng'ni ma kawuono ka wang'iyo kanyo kaka bombe wachalo nyaka gi seche gi eki pok aneno wach moro ahinya malich makamana ni bomano ma Nairobi ochiew kinyi ma kawuono ni eki ka bomo ling kendo iwacho ni johala mathoth koro to nodwa bedo chien matin kapok oyawo ohendni gi ka bende waseno kanyo ka security koro to is very tight e bomano ma Nairobi weche go eko mag arita kwe already malich mokalo e bomano ma Nairobi kata ka obedo ni piny no ochiew koda kama nyunyu kata kamano waneno ka weche go mag arita kwe already e bombe mopogore pacho ka rito enye bomano ma Nairobi ma bende koro to igeno kata ne expect ni weche go mag ng'anyo nyalo bedoe sa podi en sa 5 okinyi koro kwang'eyo kata kamano pok waneno ng'anyo moro matek mosechakore gi seche gi eki but kaka sa medo dhi wadhi ng'iyo kanyo ni to bombe gi eki dhi chalo nade odiochieng'ni ma kawuono mondo luongo jopiny mondo mi owuog oko kendo obaga ng'anyo. Ok wang'eyo ni kaunti ni ma Kisumu kata bombe ni eki ma Kisumu ang'no chal nade. Mago lipot ma ang' ni yudo kanyo koponi weche obedo nyaka sani. Lipota marwa mano Justus Adoyo noseyangora kanyo ni kaunti no ma Kisumu pod weche kwe mantiere kendo pok waneno gimoro amora kata pok waneno ka jopiny owuok oko matek obago ng'anyo moro malich kata kamano kwe ma pod nitiere but pod wang'iyo kendo pod warango ni kanyo to dhi chalo nade odiochieng'ni ma kawuono ka bende warito kanyo to gin kaka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho ma bende manoluongo ng'anyo ma kamaeri gin bende ang' ni giwuok oko kanyo ka gibago ng'anyo ni eki koda ka supporters margi wadhi neno kanyo to kamano kata kamano ng'anyo ne ahinya koro to igeno ni dhi bedo ahinya e kaunti no ma Nairobi ema ni igeno ahinya ni ng'anyo makamano nyalo nenoe but gi sani weche go mag arita kwe emoridi malich mokalo e bomano ma Nairobi kendo obila ni koni koda ka kocha obila mag GSU ni kamoro amora e bomano ma Nairobi gichiwo arita kwe kaluwore koda ka wach ng'anyo makamano mano bago odiochieng'ni ma kawuono. Seche nogo bende koro tiwacho ni ng'anyo machielo koro tirito ni nyalo biro mana timore dwe mar 6 kwang'eyo ni biro bedo machalo nade ng'anyo mar ndalo 3 wabiro neno kopo ni chopo ndalogo. Odiochieng'no manyoro kapod wantiere weche wachno ero mar ng'anyo nwaneno ka jotelo mopogore mawuok kata jotelo go eko masiro piny owacho jotelo go manie duond buch siasa mar UDA koriwore koda kamago ma bende koro to siro piny owacho ma pacho kaeri ne owuok oko kendo ne ogolo duondgi ka otenore koda ka wach ng'anyo no ma bende nobagi odiochieng'ni ma kawuono ka jotelo go koro to ne okwayo mana kwe makende. Jotelo ma kamago ne loso kane gin e gwenge eko mag Kolomani kama bende koro to giwacho ni ng'anyo ma kamae en mano ma jotelo go manie kweth makwedo piny owacho dhi tiyo godo mar neno ni girocho chenro mopogore mag dongruok e pacho kaeri ka gin korka korgi to giyango ni piny owacho koro to timo achiel ariyo adek kendo osechako timo mago maneno mar neno ni chenro kata mag oganda kata ngima oganda ok obedo matek ahinya kotenore koda ka wach medruok mar nengo modhi ma bende ne omedore e pacho kaeri. Maeri kane jotelo go eko ne loso odiochieng'no manyoro ka gikwedo ng'anyo makamano. As we go towards the general election, William Ruto and his people, sensing defeat, have decided to have selective issuance of IDs. Areas perceived to be against William Ruto, our young people are being denied IDs. In Nakuru,
Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. And we are putting the Registrar of Persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. I want to take this opportunity to appeal to our young people, the Gen Zs. The people of Kenya are looking upon you to liberate this country because you are fearless and you are tribeless, and you cannot be manipulated and bribed with money by William Ruto. I want to ask the Gen Zs, my sons and daughters, my grandchildren, Kenya, our motherland, looks upon you to save this country. You are the only vote that we know that cannot be compromised. I want to commend you for what you have done so far, creating awareness among the people of Kenya through the smartphone. But I want to appeal to you, my children, that the real transformation of this country will take place on the ballot box. And the tools of change that you need is the ID and the vote. I want to ask all the Gen Zs in the remaining 9 days to come out in millions and register as voters so that next year you can lead all of us because we trust you. We believe in you. You cannot be compromised. You are steadfast. You lead us into getting the real transformation of the Republic of Kenya by making William Ruto one term and getting new leadership in this country. Tuwe makende kuom ng'ikruok mobedo kanyo ne Mano Migosi Rigathi Gachagua mabene en jatend duond buch siasa mar DCP kendo mane en jalup ker pacho kae kane loso odiochieng'no manyoro mane gwenge mag Kerugoya kaunti no ma Kirinyaga kama bende jatelo no koro to owuok oko kendo wacho ni duond buch wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza nitiere ka koro to chano mar biro ketho chenro mag ndikruok ne ombulu madhi nyime e pacho kae to enyama ne gwenge go eko mabende koro to jotelo go manie kweth makwedo piny owacho nie koda kambi owacho chieng'no manyoro ni nitiere kaka piny owacho chano malich mokalo mar neno ni gerocho kata gibige ketho chenro makamano ok odhi makare e pacho kae to nyanya gwenge go mabende koro to nitiere koda ka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho biro bedo e koda kambi kata kamano jotelo no golo kwayo makende ne jotelo mawuok kaka ne rowere to nyanya rowere kachilo koda jotelo mawuok e gwenge go mag mawuok e gwenge ko mabende jotelo mani koda manie kweth makwedo piny owacho ni koda kambi mondo mi koro to oneni otiyo matek kendo gineni giwuok oko mar neno ni gindikore ka jogo ombulu to nyane rowere mabende koro to wacho ni ema gin jogo eko mabende koro to biro nyalo yiero jotelo maber magidwaro kendo neno kanyo ni gigolo jotelo go maricho. Mano biro e sechego mabende koro to chenro mar ndikruok ka jogo ombulu dhi nyime pacho kae kendo rowere osebedo ka campaign ne chenro makamano mano kokalo movement no mabende ong'ere kaka Niko Kadi ama Tuko Kadi mabende koro tekwayo godo jotelo mondo mi kwayo godo rowere mondo mi owuog oko kendo ndikre kaka jogo ombulu e pacho kae. En wach maber neno kanyo ka Migosi Fred Okengo Matiang'i mabende en jagoro kata jalup Ogai en jalup Ogai mane duond buch siasa mar Jubilee bende kane loso to wacho kanyo ne rowere mondo mi owuog oko. Rowere pod ikwayo e pacho kae mangima mondo mi owuog oko kendo ndikre kaka jogo ombulu ka wano ka campaigns timore koni koda ka kocha mar no ni kwan mag jogo ombulu ondikore mathoth oganda mathoth owuok oko mar goyo ombulu. Poranyo ni kanyo ni to chenro chalo nade kata wecho go eko mag arita kwe chalo nade kuonde mopogore mana kaka nasewacho ni kanyo e bombe wa mopogore weche mag arita kwe koro to ridi
kama eri atanya nye bomano ma Nairobi ma obila koro to ni iwacho ni okwor gi malich mokale bomano ma Nairobi mano motelo ne ng'anyo no mabende koro to igeno kanyo ni ditelie koda ka jotelo makwedo piny owacho mane oluongo ng'anyo odiochiengni ma kawuono ka gikwedo godo medruok mar nengo modhi mabende no medore e pacho kaeri ka piny owacho to yande osewacho kanyo ni nengo modhi ne omedore kaluwore gi lweny mabende osebedo kadhi nyime kind piny Iran kod ka piny Israel, lweny mabende nyaka sani chenro gi mag loso pod dhi nyime kata gidhi nyime kod ka twak kata kamano pok gichopo e winjruok ma owinjore. Moko kuom jotelo mabende koro to kwedo piny owacho jotelo go manie piny owacho mabende kwedo kweth makwedo piny owacho ne owuok oko odiochiengno manyoro kane oseyo gi malich mokalo kuom luongo ng'anyo ma kamano e gino ma giwacho ni piny owacho koro to timo duto manyalore kendo osenyiso ranyisi ni giikore mar neno ni gibero ngima oganda e pacho kaeri. Eri kaka ne jotelo goloso. Tusichukue vitu ndogo ndogo, makosa ambayo si yetu sisi kama serikali, si yetu sisi kama viongozi, tunaitumia kwa wananchi kuhakikisha kuweza kuleta kasia, kuweza kuweka vijana wetu kwa barabara. Mimi nataka kukemea wale wanapanga maandamano. Maandamano saa hii haitasaidia, haitarudisha bei ya mafuta chini, haitarudisha bei ya maisha chini. Kitu tarudisha bei ya maisha chini ni tukiungana tupate suluhu ya kuhakikisha kwamba kule vita zimetokea kule Middle East kama dunia, tutafanyaje ndio zisiendelee, tuendelee kupata mafuta yetu kama kawaida. Kuhimiza vijana wetu wapuuzilie mbali wale wachochezi ambao tunawajua, wale wachochezi ambao badala ya kusaidia vijana kazi yao ni kuwatumia kama goons, wale ambao badala ya kusaidia vijana kama vile sisi tumekuja hapa kujumuika na vijana kwa michezo, kazi yao ni kuwapeleka barabarani, kuwapatia mihadarati na kuwapatia bangi. Sisi tunawaomba vijana wetu wawapuuze. Siku ya Jumanne watu waende kazini kama kawaida. Pia tunahamasisha Wakenya washike kura kwa wingi hapa Kakamega. Hao vijana wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Shinali pamoja na mimi, tumehakikisha ya kwamba wale wa kuregister kura wamefika hapa. Maafisa wanaidhinisha wale vijana ambao wanafaa kushika kura, na tukitoka hapa mimi pamoja na Mheshimiwa Shinali pia tunaenda pale Shinyalu katika sehemu ya Khaega na Sigalagala, tuhakikisha tunaendeleza hili zoezi la uandishi wa wapiga kura wapya katika orodha. Amago jotelo go eko kane loso odiochiengno manyoro ka gikwedo ng'anyo no mano bagi e pacho kae odiochiengni ma kawuono mabende pod warito neno ni to dhi chalo nade. Kaporo wantiere weche go eko mag medruok mag nengo modhi mago matuch kata madonjo gi sechegi eki en ni duol kata riwruogno ma bende koro ochung'ne sekta no mag wuoth e pacho kaeri more kaka the Transport Sector Forum mano ka otelnegi koda ka riwruogno mar jogo matiyo koda ka nyamburko e pacho kaeri, the Motorist Association of Kenya koro to dwaro mondo mi koro to duoki bech petrol bech diesel ousi gi omenda maromo silings 140 lita ka lita, to petrol ouso nengo maromo 150 lita ka lita. Mae biro banka oganda gi ekine joromo odiochiengno manyoro kendo ne gibedo koda karomo mamargi mopondo odiochiengno manyoro, kama bende ne gitwake wi weche mopogore ka bende koro to gidwaro mondo mi giromo koda ka jatend migawo mar teko mano migosi Opiyo Wandayi mondo mi gitwagi ewi kaka koro to inyalo keti e chik dwaro margi mar neno ni ngima ok omedore ne jo Kenya e pacho kaeri. Bende koro to giywak malich mokalo ni medruok mag nengo modhi go nitie ka koro to ohinyogi kamago gin mago matuch gi sechegi eki. Jokanyo e sekta no mar weche go eko mag wuoth e pacho kaeri ne jobago romo makende kendo romo makamano gin koda ka dwachgi mabende koro to gidwaro mondo mi piny owacho koro to otim ka achiel kuom dwachgi en ni mondo mi diesel ous omenda maromo silings 140 to super petrol ous omenda maromo 150, kendo gidwaro mondo mi giromo koda ka jatenda migawo mar teko. E weche mamoko ni weche go eko mag siasa, ywaruok mapek pod dhi nyime mano e kind kata gwinjruok e paro koro to nitiere maneno ayanga
kind duond buch siasa no mar ODM kachiel koda kamano mar UDA. Mano bang' ka duond buch siasa no mar ODM kata jotelo mag ODM yande wuok oko kendo owacho ayanga ni koro to winjruok kama yande onego beni bedo kata twak ma onego beni bedo e kindgi koda kamano mar UDA mabiro neno ni gitiyo kanyakla koda ka piny owacho mano e kinde yiero ma biro higa mar 2027 ochopo kare. Winjruok makamano yande koro to gichungo kata twak makamano gichungo ka giwacho ni nitiere kaka koro to ituo kodgi e yono ma ok owinjore kata giwacho ni nitiere kaka koro to winjruok makamano samoro nyalo gore Lwanda kendo ok nyal bedo kaluwore koda kachiel ariyo adek ywak gi moko nitiere mabende koro to giwacho ni ok osebedi ka iwinjo kata ichopo kare. Duond buch siasa mar UDA yuago wach zoning ma osebedo wach ma waseneno e pacho kae ka koda ka kocha kendo jotelo mopogore opogore osebedo ka golo e pachgi. ODM koro to wacho ni gidwaro mondo mi UDA owene gi thuolo e gwenge ma ginie gi stronghold to gine ma gichungo jogegi kendgi to bende gwengo ma ODM ni gi stronghold margi UDA bende ma chungo jogegi. Kata kamano duond buch siasa mar UDA to ramo ni gidhi chungo jogegi, gidhi chungo jochung margi e gwenge duto ma pacho kae kochakore kom mar MCA kata ward rep nyaka kom noero mar ker. Mano duond buch siasa mar UDA onge gimoro ni gidhi weyo ne ng'ato ni kia ka stronghold maru koro ne muchunga en all. Mano achiel kuom gino mabende koro to kelo ywaruok maduong' e kind ODM koda ka UDM. Gino mabende koro to nyalo ketho broad based ma osebedo kadhi nyime pacho kae. Dwaro mar ariyo ni ODM dwaro kom mar jalup jatend piny owacho mabende gie sani omaki koda ka Ngire Kithure Kindiki, wach mabende kosebedo kadhi makare koda ka moko kuom jotelo go manie piny owacho mabende koro to siro lwedo Ngire Kithure Kindiki. Mano en achiel kuom wechego eko mabende oganda gi koro to ywago malich mokalo. Inyalo paro kanyo ni jakom mar ODM mano Mikai Gladys Wanga ma en governor county no ma Homa Bay yande ne owacho ayanga ni ODM koro dhi dwaro 50-50 and kaluwore kaka weche dhi nyiso ni 50-50 ma gidwaro no samoro ok gibe yudo e broad based gino mosekelo liet kabisa. E seche nogo bende jo ODM koro to wacho nitiere chaya moko ma gisebedo ka gineno kuwuok kuom moko kuom jotelo manie UDA ka gisani giwacho ni gidwaro respect luor mowinjore. Gisewacho ni ogene ka weche dhinegi makare kendo gineno ka koro to gidwaro respect. Bende jo ODM ywak nitiere kaka UDA temo ng'iewo moko kuom jotelo go mag ODM mondo mi koro to bi owere koda ka ODM kendo bi ochung koda ka otiko mar UDA. Maybe being ni jotelo gi eki gin ma samoro oseloso ground mobedo makare, so mago gin achiel kuom gigo ma koro to kelo ywaruok mapek e kind duond buch siasa mar ODM koda kamano mar UDA. Ne waneno kanyo ka jotelo mag duond buch siasa mar ODM ne obedo koda ka romo makende, romo no mano bagi mano Nairobi Jamhuri romo no ikono bagi ka romo no mar Jamhuri bore Nairobi. Nen romo no eko mabende duond buch siasa mar ODM koro ne romo koda ka Rowere. Nen romo no mar Rowere kendo nwaneno kanyo ka romo no ne oyuore koda ka jotelo mopogore opogore mag ODM ka otene gi koro gai margi mano Migosi Oburu Oginga, jakom mar ODM Mikai Gladys Wanga, governor ma Mombasa County Migosi Abdul Swamad Nasir, kaachiel koda ka jotelo mopogore opogore kama oting'o nyaka Migosi Ali Hassan Joho mabende en jatend migawono mochung'ne mwandu manie bwolo. Mago gin moko kuom jotelo go mane waneno ka oyuoro e romo makamano mabende koro nokelo kanyakla Rowere manie duond buch siasa no mar ODM odiochieng'no manyoro. En romo no ero mabende nobedo kanyo Jamhuri mano ka romo no ma Jamhuri buore Nairobi kendo nwaneno kanyo kaka jotelo go mag ODM loso kendo twaka ginyiso chung margi ne ok gibiyie mondo mi kik misgi ketgi keta kanyo. Pod gidamo ni duond buch siasa mar ODM en mano ma nigi bi kendo tegno e pacho kaeri kendo ka tek to gibiro chungo ng'atgi. Nyocha waneno kanyo ka Migosi ogai mar duond buch siasa mar ODM mano Migosi Oburu Oginga owacho kanyo ni ODM koro to nyalo chungo ng'ato e kinde yiero maduong' mabiro higa mar 2027. Ponono ni gidhi chungo ng'ato ni gidecide pok gichopo kanyo, but ponono ni koro ni weche ok odhi kaka ne gidwaro mondo mi giti koda kata giti koda ka piny owacho kendo gibi gisir ker masani Laktar William Ruto to biro chuno ODM ni ochung ng'ato. Ponono ni ODM ochungo ng'ato, Oburu Oginga yango ni ene ma en ogai mar duond buch siasa no, omiyo ene ma samoro
gibiro chunge. Seche nogo bende migosi Oburu Oginga kane loso kotende koda ka ywaruok makoro to dhi nyime duond buch siasa mar ODM, ywaruok manie kind jolinda mwananchi gi Linda Ground. Oburu Oginga wacho kanyo ni gin pok ne giriembo ng'ata ng'ata duond buch siasa mar ODM, nyiso ni jolinda mwananchi pod gin jokanyo mag duond buch siasa mar ODM. Kata kamano gima gidemand en ni nyaka koro to migi luor mowinjore magidwaro mondo mi migosi Edwin Sifuna mabende en jagoro maduong' maduong' buch siasa no koro to ochiwne gi luor. Seche nogo bende Mikai Catherine Omanya mabende koro to en jagoro makojolo maduong' buch siasa no mar ODM owacho ne oganda jopiny ni kik bedi kora kaluoro mora mora, duond buch siasa no dhi makare kendo weche dhi makare. Duond buch siasa no mar ODM gin mochung' motegno kendo giikore malich mokalo ne yiero ma biro higa mar 2027. Migosi James Agrio Orengo mabende en gavana e kaunti ma Siaya kane loso kanyo mano chieng' Sabato mabende no limo gwengego ma Kisumu, ane olimo gwengego mag Ahero e kaunti ni ma Kisumu. To jatelo no yando wacho wach moro achiel ni gisani migosi Oburu Oginga tich otamo kako gai mar duond buch siasa no mar ODM, omiyo ene ogai makojolo mar duond buch siasa no mar ODM. Wach mabiro neno ka kelo paro kata onyuolo paro mopogore opogore mag oganda ma pacho kaeri mano kokalo mbui mopogore opogore. Justus Adoyo mabende en jafwambo marwa ne oyuoro e nyasi ma kamano kendo maeri e kaka ne chalo. Ahero timim monwetena oye. Gavana e kaunti ma Siaya migosi James Bob Agrio Orengo gikone odiechieng' ma kawuono ne otimo limbe mare mar kisera mar siasa e boma ne Roma Ahero mabende yudore Kisumu County. Orengo mabende noten bathe kod moko kuom MCS mabende wuok Siaya County kanyakla koda moko kuom jotelo madhogi ndong' ne kombe e Kisumu County ne osingo dhiro nyime dwaro mar japiny pacho kaindi kata ka entiere bath ODM ne romano mar Linda Mwananchi. Kabende migosi Orengo koro ne osiemo malich mokalo oganda joluo kokonogi ni onge kuma jatend piny owacho migosi William Ruto koro chomo kodgi. Ruto emano laro kom gi Raila to paruru ni ODM kane Raila ochako ne en chama motegno to ng'at manogolo ji e chama mar Raila Amolo Odinga kara chama mar Raila otwere ndalo mane Raila ne en prime minister. Ruto embro barre kendo nitie gimigoyo sani jomarango social media manyiso ka Ruto thiano ni Raila bro neno gimoro dhi timo gi ODM. Mano higa ma 2008. Koro ng'ani molaro kodu kom to ng'ani koro emwawero kawen kanisa. Orengo koro semo malich mokalo oganda joluo kokonogi ni koro giwuogi e migalo. Owacho ni jatend piny owacho migosi William Ruto biro galo gi agala to gikone witogi. Ne uru gimotimo natwara ko uro tere kuro oringo go uru maka uru paro to seka o jopiny olalgo jo Mount Kenya. Koro ka waringo kode to kango seneno nodonjo yo makare te kako bro wito woko owito koso ko witu owito koso ko witu. Kabende koro ne odhi nyelela ni en kod adier ni chama mar ODM en mago ma jodonga ich moko nosego beche kendo ne ouse. Na nataka mnisikie, Raila alisema vyama vya kisiasa lazima zichungwe na hakuna mtu amekubaliwa kuvunja vyama. Sasa katika hii chama cha ODM, chama ya Raila Amolo Odinga, ndugu zetu wameuza. Hata kama mmekataa kusikia, chama yenu imeuzwa. Dhok mabende nosir machiegni kod MCA e Roma East Assembly Ward mane migosi Gordon Onguru mabende wacho ni gisani koro wach osemuomo kendo ngo keke nyalo biro konyo. Anya neno ka gichako modho ywak. Oh, we need respect. Oh, we must be respected. Who will respect you if you didn't respect yourself? In my life as a politician, I never had Raila Amolo Odinga calling a press conference to demand for respect.
He was accorded that respect. Raila built ODM for over 20 years. No day did ODM Central Committee called a press to demand for respect of his zones. Those zones were protected because Raila knew how to deal with some people. Kabende migosi Gordon Onguru koro yango ni migosi James Orengo ene jatend duond busiasa mar ODM mabende koro ging'eyo kendo kwayo oganda luo duto ni ka giyie to koro giluw tok James Orengo. Mano momiyo abiro kod thuon. Wendo mirwa Jim Kenga ma wuod Nyamayanga Jim Nyawawa. Ajim thuolonge goke. Norengo majane mbele nyise nenonwa. Wan waluwi blindly. Ani ng'eni doja kedenda full parabolico mogo bende kata kuma dhi anakia. Uluwo koso kulu. Jaluo no konyuol moro. Negala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Kamara kamano mano kaka ne chalo chieng' Saturday mokalo mano kama ne migosi James Agro Orengo mabende ne kanyo gavana county Masia kenda achiel kuom jotelo go mag Linda Mwananchi ne loso koraka jopiny. Bende par kanyo ni jotelo go mag Linda Mwananchi ndio limo kanyo county mana Nakuru kata kamano kweno neno malich mokalo kendo oganda no wuok oko kendo no yuore nyasi makamano ka bende koro to irito ni nyasi ma gidhi bire machielo en county ni eki ma Kisumu mano dwe manyien Linda Mwananchi dhi bagoromo margi makende koda jopiny e county ni ma Kisumu. Wechego eko madhi nyime ng'anyo madhi nyime pacho kare odiochieng' ni ma kawuono gi sani report madonjona en kanyo ni ng'anyo osechakore e county no kata boma no ma Nairobi kendo osechak make moko kuom jogo jopiny ma osewuok oko ne bago ng'anyo makamano. Asewacho ni kanyo ni wechego mag arita kwe oridi malich mokale boma no ma Nairobi okinyi ma kawuono kata obiro ni weather ne ok ber kendo koth ne manyunyunyu nitiere okinyi ma kawuono boma no ma Nairobi kata kamano bila ne osewuok oko kendo ne nie kamoro amora e kona duto e boma no ma Nairobi ka chenro mag wuodhe koro to chunga kendo chenro go eko mag ohala bende ochunga dukni olor gi seche gi eki jopiny osewuok oko kendo osechako bago ng'anyo margi boma no ma Nairobi kata kamano osechako wano kanyo ka obila rakore kodgi kendo moko kuomgi koro to imako e seche ma bende mano dhi nyime gi seche gi bende jotelo go ma ochung'ne migao manie migao mar arita kwe ka otelnegi koda ka migosi Kipchumba Murkomen ma en jatend migao mar arita kwe gi seche gi eki koro to nie nyim od bura kata nyim komiti mar od bura ma ochung'ne rango wechego mag arita kwe pachoka ka jatelo no koro to idayo dhoge amano kotenore koda ka chalo mar piny Kenya wechego mag arita kwe. Mago gin giko mag dhi nyime gi seche gi eki kendo waluwo ni gi achiel kachiel kendo e seche ma nyime kanyo wadhi tang'o nigi kaka chalo bombe mamoko aneno ka pod kwe nitiere pok waneno ka weche osewuok kata obedo ni arita kwe koro to ridi ka koda ka kocha kaluwore koda ka ng'anyo makamano but nyaka sani boma no eko ma Nairobi waseketo wang'wa kendo nyiso kanyo malayanga ni wechego mag ng'anyo dibeni osechakore boma no ma Nairobi kendo bila ni sako kwa bako gi jong'anyo kendo osechaka mak moko gi seche gi eki kata kamano pod waluwonu kanyo kaka weche dhi chalo odiochieng'ni ma kawuono mabende koro to ng'anyo ne oluongi koda ka jotelo go makwedo piny owacho mano kama oting'o migosi Rigathi Gachagua, migosi Kalonzo Musyoka mabende nogaye mar buchisano mar Wiper kachielo koda ka Eugene Wamalwa maro mar DAP koda ka jotelo mamoko mabende koro to oluongo ng'anyo makamano ka gikwedo godo medruok mar nengo modhi mayando medore e pacho kae to ok pacho ka kende nengo modhi no medore nyaka e pinje mamoko kata kamano iwacho ni piny Kenya nengo modhi koro to ni malo ka ipimo koda ka pinje mamoko mag East Africa. Mano en gima duong' mabende nomiyo jotelo go yande ne oluongo ng'anyo makamano ka giwacho ni nitiere kaka koro to medruok mar nengo modhi no omedore ka luwore koda ka mano kaluwore koda ka mibadhi mabende koro to wachore ni okwako tende migao no mar teko ma otelie koda ka migosi Opiyo Wandayi. Gi seche gi eki pod wang'iyo ni kanyo kaka wechego mag arita kwe dhi chalo e pacho ka eri mangima e bombe mopogore opogore wang'iyo ni kanyo ni to dhi chalo nade. Ma en mago ma waluwo ni kanyo kaka timore achiel kachiel kikete mana e wang' jowi mari mar Kala TV kikidhi mabor iyudo wa kanyo e mbui marwa mar Facebook Kala TV Live
live kama bende angna som otedi machuoka eseche mabiro embele kanyo. Kapora we mano matin weche mamoko madhi nyime pacho kae kapora lose weche go magari takwe eni weche magari takwe okosebedo makare to ahinya e kaunti ni ma Kisumu waseneno kanyo ka weche magari takwe yande okosebedo makare kaluwore koda kaneka mag rowerego mabende yande ne jopiny koro to ne tudo koda ka kuo gi mecho gi thuon to ahinya e boma no eko kata e gwenge mag Ahero kama bende yande koro to ne jopiny owuok oko kendo ne rakore achiel kachiel koda karo kweth rowerego mabende giluongo kanyo ni chude ne waneno kanyo kamano en gino manokelo weche go eko magari takwe bedo kalwa ka ng'ikruok bende nja waneno weche go eko magari takwe kama ne omonji Senator Maviga County Migosi Godfrey Ososi bende nitiere kaka weche kosebedo kadhi makare weche go magari takwe oganda osebedi ka ikwanyo ka onegi yande waneno kanyo video mabende osebedo kaluorore mbui kaka imonjo ji e kaunti ma Kisumu. Jumani eki nwaneno kanyo ka e weekend ni jagoro mongirore e tend migawo mar arita kwe mano Laktar Raymond Omolo koro to wuok oko kendo noloso achiel kachiel koda ka jokanyo e sekta mar bodaboda mabende koro to wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza koro to dwa tiyo kanyakla koda ka jokanyo e sekta mar bodaboda mar neno ni gibero weche go mag arita kwe to ahinya e kaunti ma Kisumu kaachiel koda ka alwora ma Nyanza mangima. Mae biro e seche go ma weche koro to ok dhi makare kendo adwa nyisi weche mag arita kwe okosebedo ka neno makare. Kata kamano ing'eyo ni jo bodaboda makore ahinya sekta no ero mar arita kwe. Omiyo Laktar Raymond Omolo osingo mar neno ni weche go mag arita kwe bedo makare kendo dhi tiyo kanyakla koda ka jo bodaboda kata ka jokanyo e sekta no mar bodaboda to ahinya Nyanza no alwora ma Nyanza region kaachiel koda ka kaunti ni ma Kisumu mar neno ni weche mag arita kwe bedo makare. Mere kane jatelo no loso bang' romo koda ka jo bodaboda. Again, I was here to reaffirm and to confirm that commitment that the President gave. And the regional police commander has also given directives to all the police stations to ensure that all those motorbikes are given out. But for those with the major offenses, we need to work together, and I would want to encourage, or we have already agreed with the membership or the leadership, that there is need to be proper identification. Anyone who is plying the trade of a boda operator needs to be identified, needs to be registered. Beyond that is the commitment from the leadership of boda in Kisumu County of working together with the administration of President Ruto on account of what the President has delivered for the people of Kisumu County and the country broadly. And we will work in this partnership to ensure that the people of Kisumu, the people of Nyanza, as well as the people of Kenya get to enjoy the benefits of the many development programs and projects that His Excellency is rolling out across the country. The first time we have an administration of President Ruto that is very deliberate. How do you address the youth problem? There are issues of employment, and we have several programs that addresses the issues of employment. And that also includes this engagement that we are having with the youth, particularly in the boda sector. There is a Nyota program that the President has superintended over. There is affordable housing program that is employing more than 600,000 Kenyans. There is a digital jobs that allows our youth to be able to work from the comfort of their homes or even the digital hubs. There is a labor mobility program that has over 400,000 Kenyans who've been able to go outside the country to be able to earn a living. But beyond that, the point for me is that for the leaders, we need to support His Excellency the President in delivering for the youth. And every Kenyan is free to engage and publicly meet other Kenyans in any part of the country, not just in Kisumu alone. But while doing it, it has to be done within the confines of the law. We will protect the rights of every Kenyan, whether you are agitating for something pro or against the government. Everybody must have their day to be able to engage the public. No one should feel threatened, or no one should threaten anybody. If you want to come and have engagements, follow the procedure. You will have engagements. While at it, it's only important that you take note that for those who are not interested in coming to your function, we must allow them to also go on with their lives uninterrupted. Mago mano Laktar Raymond Omolo kayande loso kotono kutoka weche go mag arita kwe
ma ok osebedo makare e kaunti ni ma Kisumu. Kata kamano wageno kanyo ni wadhi neno lokruok maduong' mano bang' kane omolo e kaunti ni ma Kisumu kendo neno noloso kanyo koda ka jokanyo e sekta mar bodaboda ma bende osingo kanyo ni gibiro tiyogo kanyakla kaachiel koda ka jokanyo mag arita kwe e yore mopogore opogore mar neno ni wechego mag arita kwe obedo makare. Kapod wadhi nyime wechego eko mag somo eni weche mag somo nyalo bedo koda ka ng'ikruok ka kero to en mana juma ni kende juma manyien chenro do mana juma achiel to chenro mag sikul koro to dhi dok e wang'e. Nyiso ni skunde yawo e pacho kaeri mano ne tam kata ndamo mar 2. Kata kamano jopuonj kokalo kuom riwruok margi mopogore opogore kamano mar Kupeta inyanya mano mar Kupet osegolo ng'ur margi ni koro to biro chuno gi mondo mi gibag ng'anyo kata gibuon chenro mag dhi nyime koda ka somo e pacho kaeri kaluwore koda ka rach mar okumba mar thieth SHA. Jopuonj nyaka ne donji okumano ero mar thieth SHA ka giwuok e mano mabende ne gisebedo ka gitiyo godo mago mag ji giwegi mong'ere kaka mano mar Minet. Ywak malich mokalo nitiere ka SHA koro to ok osebedo ka konyogi e yono mowinjore kendo chenro gi mag thieth ok osebedo ka dhi makare. Omiyo gibuono kendo gisingo ni wechego eko mag somo kidek bedo koda ka ng'ikruok mano kochakore kanyo tam mar 2 ni eki bang' ka jopuonj go koro to nyalo weyo dhi nyime koda ka tijegi ka gibago ng'anyo kendo gisundo godo piny owacho mondo mi koro to ne kaka inyalo los wach mar okuma mar thieth SHA mondo mi obed makare. Kata kamano pok gibuono ka gidwa wuok e SHA pok giwacho ni gidwaro nade but gidwaro mondo mi one ni koro to olos okumano mar thieth SHA mago e wechego eko ma bende koro to dhi nyime ka otenore koda ka wechego mag somo. Kapod wadok mana e wach ng'anyo ma bende obagi e pacho kaeri odiochiengni ma kawuono en ni seche ma dhi nyime bende koro to duol mochung'ne kelo ne ratich oganda e pacho kaeri mano the Kenya National Commission on Human Rights koro to dwaro kata ogolo dwaro mage ma bende koro to gin godo kowuok kuom piny owacho ka dwaro makamago gidwaro ni mondo mi jogo duto mane owito ngimagi familia mag jogo mano wito ngimagi jogo mano yudo hinyruok mopogore opogore kinde ng'anyo moro amora mosebedo ke ibago e pacho kaeri nyaka koro to neni omi joma kamagi e compensation nyaka koro to neni joma kamagi koro to piny owacho wuok oko mar miyo gi gimoro ka gidwaro ni jogo kata familia mag jogo mano wito ngimagi omi omenda maromo milion 3 mane wi ng'ato ka ng'ato kata wi familia ka familia e wi jal moro amora mano wito ngimane e kinde ng'anyo ma osebedi kibago e pacho kaeri idwaro ni mondo mi koro to migi omenda maromo milion 3 ka jogo mano dong' koda ka hinyruok mopogore opogore kama oting'o joma mine ma bende osebedo ka yudore e lwet joma richo ma osebedo ka rodhogi kata timo gi nade ka kalo kuonde wechego eko ma bende ok odhi kare bende koro to gidwaro mondo mi omi omenda maromo milion 4 mago gin dwaro mag duolno mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kaeri the Kenya National Commission on Human Rights. Ma inyalo paro ni timore seche ma bende lwenyo osebedo e pacho kaeri ka jogo mane owito ngimagi familia mag jogo mane owito ngimagi kaachiel koda ka jogo mane oyudo hinyruok mopogore opogore e kinde ng'anyo osebedo ka sundo piny owacho e kinde ka kinde mondo mi koro to piny owacho wuog oko mar neno ni giyudo ratichgi. Kata kamano wang'eyo ni biro chalo nade pod wang'iyo kanyo ka duol mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kaeri dwaro mondo mi koro to joma kamago nene yudo ratichgi ochulgi omenda makamago mar neno ni konyogi e chenrogi mopogore opogore maluwore koda ka masira mane giyudo. Odiochiengni ma kawuono mana ka watieko ng'anyo dhi nyime pacho kaeri ma waluwo ni kanyo ni to dhi bedo machalo nade e seche mabiro kanyo wanoka bomano ma Nairobi ma samoro weche weche osechako chemka e bomano ma Nairobi ka jopiny moko koro to osewuok oko ne ng'anyo ma kamano e seche ma bende obila bende koro to rido malich mokalo wechego mag arita kwe obila orido kanyo malich mokalo wechego mag arita kwe e pacho kaeri. Kata kamano aloso kanyo koda ka jafombo marwa Gor Collins mano kuwuok e bomano kata e kaunti no ma Migori wachona kanyo ni kaunti ma Migori oling' thi chenro mag ohala dhi nyime kaka kawaida onge ng'ama osewuok oko pok gineno wach moro amora ji dhi nyime mana gi wechegi mopogore opogore ji dhi nyime gi biashara gi wechego mag wuoth ni makare wechego mag ohala ni makare pok owinjo wach moro amora. Kata kamano koponi ang' jomoko wuok oko kata ang' obedo nade to ang' nomiwa e seche mabiro kanyo ang' noyud lipot ma kamano mano e seche ego mabiro.
Ano ka dakika dong mana kanyo chiko kende romo kanyo sa uchiel mar odiochieng'. Adiso mo kanyo tema chuok masamuro nyalo bedo godo kaeri. Ajaka Jawarianda maneno koro chuolo na kanyo otema chuok owacho na kanyo ni owinjo wa kata oneno wa seche gieki. Erokamano Jawarianda kuom kete ondamo kuom kete wang jowi mari mar Kala TV kini neno wa gi seche gieki kachiel koda ka joma moko atamo ng'iyo kanyo kata kamano olal na mana matin. Abiro somo tego kendo kanya sa odiochieng' machielo gi kanya makele giko mar bedo kod yiero ndieki mar chuny wach ma wang'iyo go kanyo ni to piny ringo machalo nade, ing'iyo go kanyo kaka weche go mag siasa ringo, weche go mag arita kwe chalo nade kama intiere gi sani. Kata kamano kik idhi mabor, kete mana kaeri wang'iyo ni kendo wafuono ni kanyo ni to chalo nade oko kanyo weche go eko mag ng'anyo moluongi odiochieng' ni ma kawuono chalo nade. Bende jotelo go dhi wuok oko kamoting'o migosi Rigathi Gachagua, kamoting'o migosi Kalonzo Musyoka, mago duto wang'iyo ni kanyo to boma Nairobi ma bende koro to weche osechako chochni gi okinyi masani. Kata kamano weche mag arita kwe oridi chalo nade, dhi chalo nade seche mabiro mbele kanyo. Magi kachiel koda mamoko mathoth ibiro yudo kanyo kokalo mesowa mar weche manyien. Mano kang'oromo kanyo sa 7 sa 10 Joash Odhiambo Mitula dikelo ni weche gi achiel kachiel mana kokale wang jowi mari mar Kala TV. Bende kang'o chopo kanyo gotieno bende ang' ni chak yudo weche gi kikoromo kanyo sa 1 mar otieno sa 3 kikelo ni kanyo koda jafwambo mari Nelly Achieng'. Miyo kama mura ma intiere kik dhi mabor, med mana kete wang jowi mari mar Kala TV nikech mae odwa kendo kae ma wang'e kaka gik moko timore ma ka ok inene Kala TV ng'e mana ni mano gino samoro pok otimore, samoro en miriambo, samoro en rumors manyalo bedo ni ringo. Med mana kete kaeri wanere kendo odiochieng' makiny kuom ng'wono mar Nyasaye. Nyinga en Brenda Agenyo.